owe ninde klas. Bende wase neno ka nogol siem ne oganda gi bad migawo mano makoro chal kor lwasi. To kate studio ka entiere ote manioro ka ng'eny ji ne nyiero wacho ni to kare chieng' ni en El Nino. Biparo ni oganda wantiere gi yie gi duol makoro chal kor lwasi. Tang'o winjo bed ni gitimo mane one giduoko yie ma oganda nitiere godo. Apani mokwongo onego gikwong puonjo oganda ni El Nino ok en aena koth kende. El Nino kendo en nyaka chieng' mineno rieny mang'eny cha. Koro onego puonj ogandawa mondo wabeduru ni wang'iyo gik mwatimo. Onego bed ni wan sirikal temonwa kaka oganda mondo ong'is oganda mondo wabed gi kaka wanyalo pidho yiende e alworawa. Yiende gi kwapidho to biro konyowa ndalo chieng' kendo biro konyowa ndalo koth. Ni koro obiro geng'o weche mag pi mag donjo e gweng' ahinya kendo ndalo chieng' obiro temo mondo omiwa tipo maber kendo ywa koth mondo obi. Koro wakwongo wakwayo ni omi jopiny tiegruok kendo gini okete every ward ma nyaka ging'e ni sani wan gi lokruok e kor lwasi. To onego watim gima chalo kama, onego wapidhuru yiende, onego wang'i kaka wa dispose gigo mwasetiyo godo, kaka waketo gigo mwadhi tiyogo mondo kik gikelnwa hinyruok e ndalo mabiro. Bende nwawinjo ka n'oganda moko nitemo parnegi mondo mi odar chon to